Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakwaramogi machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN, Luo Trending Nation. Kaka pile ing'e maber ni mae number 1 Luo online channel ma bende ochung'e kelo ni weche mopogore opogore. King'e maber ni poki subscribe pod wakwaya ni subscribe mondo mi anytime inyalo yudo wa achiel kachiel. Por gidenda no mari nasho mari chieno jemone mbele chiene mineno mbele emitimo nade emiyoko. Wiye ok nyal wil mabende okakwanu awe maber iluongo ni Merry Christmas and a Happy New Year. Kawuono ni endi wadwa ni wawache bende gik masane wadwa ni wawach koro madhi timore mbele ok mosetimore. Aneno ka Kevo Makawili oluongo jothumbe mopogore opogore. Bed koda nyaka watieki wachambua nena endo wang'ia ni to ere kaka wang'ni gini dhi tim ma ok okelo problem mora mora ma ok okelo noma ma wa ensure ni okony ng'ato kapod ngima kata sama en e shida. Ok ni ati waburore mana kuma ka ng'ano tho mwang'e maber ni chutho gimwa samoro watero kanyo ok konye in person. Maendi en gik ma samoro osebedo ka kelo penjo mopogore opogore ni samoro dibed ni waringe liete kwang'e maber ni ati pesa go dhi dong'nwa wane mwachamo. Ma pod en LTN bedo koda nyaka watie kanyo no endo. Nyakwaramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko mora mora ni mar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa enemniwa magin 07 1 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Kuna mtu anasema ati mimi si agency. Ati mimi ni mkubwa sana, mimi si agency. Mimi si agency ulinisa. Mondi yudisikiza tiuni mar Gen Z mawach kod Mr. Mbalamwezi. D-Star, aboro achiel star, 9 * Unajua nini mwaka yangu? Mimi si agency. Sitaki hiyo mchezo bwana. Mimi usikai agency. To set Gen Z by Mr. Mbalamwezi as your skiza tune. Dial *811 936#. Tulizaliwa na wewe. Unajua quit. Sitaki hiyo mchezo bwana, mimi ni Gen Z 001. Sisi tunaenda maandamano mapema. Si agency. Oteni usinikode LTN, Luo Trending Nation. Erokamano Nyakwaramogi, weaik tishada. Weaik tishada kawuono onge studio an kumoro kama tin
nwadhi timo tije moko achiel ariyo adek mag ka gi kacha, but wan gimoro wakele kumodonje, tek ni wan gi simu inyalo neno wan wadhi mbele, donge iyudowa achiel kachiel. Aya, Kevo Makawili iluongo ne the wise man. Koro to luongo jothumbe wetene tarik 26 dwe mar 11 ma mano en tich ariyo mwadhene tich ariyo. Kawuono en Jumapil, koro tich ariyo odong' mana Monday, en mana kiny kende, then tich ariyo. Sawa. And an personally Kevo Makawili nogochona mopenja ni Omari, an gi jothumbe ma bende oyie konya solro mar Brona. En gi brother ne kanyo ma nyocha oninde bade, kata kamano oseluongo ji mondo mi bende okonye e solo achiel ariyo adek ka gi kacha. Kani ng'iye Facebook mara idhi yudo kana post kanyo no endo andiko ni erokoro awinj mana ne wan gi kombe ji ariyo kaka sani to upong'o posta ni. Gimomiyo awacho kamano, maendi en ni ji mang'eny osebed kiluongo e gesa, to kata kamano ok gichopi. And akia criteria ma jothum samoro tiyo godo e wuoyo gi jomoko, nikech an ka ng'ato wuoyo koda, it is either koni ni adich kata biro. Yeah, maybe kane nitiere yor chudo moro, wakungo wuoyo chudo choth, but gik mikonyogi to personally ok anega kichula. I don't know kata jomoko ichulo, but an nyaka ne achak weche liete gi endi pok aneno kichudega. An pok aneno kichula, wawach kamano endo. Ang'e ni jomoko to samoro kawe achiel ariyo adek, but question en question ok en ni chudo kata ok chudi, question en ni winjori ni biro konye bi idagi ni diche, sawa. Nikech nitie ng'ama samoro be ok nyal chopo to lwete chopo. It depends with how you people talked. Koro wan gi posta ka ma Kevo Makawili uluongo goji. An personally no gochona ma yiene ni sawa, abiro biro. Posta ni kata ka jogo gola alufu kende en dao ma serious. Wan ka endege Omondi Jamagoya, mano jathum moyie according to Kevo Makawili, nikech mondo mino ket jogi nyiso no gochonegi. Ma king'e maber ni jathum to no gochni, no pok ogochni tinenori e posta. Come out very early to defend yourself. Kaka dhiang' nowacho ni en to no gochne to nowacho ni en oko mar Nairobi. Omondi iluongo ni Omondi Jamagoya ni e posta, mano jathum achiel. Elvis Makadori Randere ni ka. Musa Jakadala wuod kone ni e posta ni. Udongo Zwag ni e posta ka. Aungo wuod Wendo ni ka. Ni kuoda Lego be aneno koduogo ni ka. Amiso Thuango the king of message ni ka. Wan gi Tabu Jakuyugi ne ka, iluongo ni pok nosere. Igeni in samoro ineno posta ni to ni kia nyinge jogi. Kora koni maber mondo ing'e jogi, nikech an tang'egi. Pod wadhi adhiya. Asechopo Steve Ojanam ni ka. Okoth Jarapogi Papa One ni ka. Omondi wuod Ombeye, omera shoni dhi pong'. Omondi wuod Ombeye Isero Tek ni ka. Fredi Jakadongo Madisco omera ni ka. Gima mora ning'e ni joma somo gimoko naneno posta machielo cha to noleo. Waya wachope kuom Uncle Eddie ni Uncle Engi, yeah. Uncle Eddie, the king of Bongla music ni ka. Wan gi Fred Randere, Sangi Ng'ane ni ka. Wan gi Omondi Makangoe, Jarumba ma serious ni ka. Kaka Talanta mwenyewe Kipasa Sauti wuod Atieno ni ka. Kure ka Kevo Makawili, Kevo Makawili the wise man ni ka. Jothumbe gi gin adi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12, 13, 14, 15, 16, 16. Kopo ni ati ne gigula 2000 16 mano 32,000. Mano 32,000. Mano gigola onge expense ma ji odhi. Nyiso ni ka ne poni ati ne wadonjo WhatsApp group to jathum ogolo 2, moro ogolo 3, moro ogolo ne en over 50,000. But it's okay. Koro wadhi e gesa. Pok waridore piny. Nawinjo ka ng'ato penja e post na kanyo. Gini na post e Facebook. Nawinjo ka ng'ato penja kanyo ni Omari. To inda kaneni. MCs moluongi. Mabende, iwacho ga ni go koko. MCs, igeni, like mostly gichiwo contribution margi in sense niya, maybe gikonye conducting. Mabende, ng'eny gi ichulo ga. Ane mapoko chula ga e bede mag liete gi. But ng'eny gi ichulo ga. Tiyudo ni gine michaki neno gine gitimore nade gigo ga koko, but gikonye organization. Koro MCs mane ka wan gi Uncle Sam, wan gi Dhiang' Radida, wan go Omari Nash. Kata kamano Dhiang' Radida to nogo dhoge piny Kevo kowacho niya ni gochone to koni ni onge Nairobi, tikete posta. But asewuoyo kode, awuoyo gi Dhiang' mondo mi ochopi, nikech nyingi kosebedo posta to samoro iyudo ni mafans biro kasto iyudo ni mafans biro disappointed ni dak waneno Dhiang' Radida. We ang'iye comments kaka be ji ne wuoye Facebook kanyo endo. Ng'ato achiel owacho ni ka gilewo dang' wachwad mo walaw wanawa. Aneno ka ng'ato penjo kacha ni to ere Janabi. Apani Janabi pod ni wuoth mag pinje maoko. Koro samoro kok inene tinyalo elewa. Uro Wila wacho ni ba to dak aneni e posta. Nyinga ni piny kanyo. The Jackton wacho ni Nash. Jasup wacho ni in fact ibiro bedo gi kombe. Ibiro bedo gi kombe gi egesa kaka chieng' cha. Bari logre Jasup Kenya. Maxwell wacho ni donge nowacho ni jathum ma wat ne otho ema nooro kwayo cha kanyakwaro Ojoju. Mano ng'awa an akia kwayono. MC Owes wacho ni kendo Ochieng' Charles Nyiero mretari. Kasto Starmax wacho ni gige lit ga ni ipong'o posta gi ji to kochopo chieng'no to jomoko onge, gino lit na seriously. Mago gik ma wan kaka LTN koro wagole society mondo kik gitimre. That is why we are here. That is why every time we keep on updating our Luo nation. Wawuoyo gi Dhiang' Radida matin. Dhiang' Radida ne pingo sana nikech mostly yudo ne joangla be ok appreciate ga help ahinya. Koro Dhiang' Radida nowuoyo kama, nowacho ni en onge posta nyaka sani en dala, but obiro mondo attend that event. Obira ni mane gima obiro attend. I think that one is so good of you, Dhiang' Radida, and everyone outside there should emulate that. That we should always be ready to help, you know. And you that is watching, you can also come and support Kevo Makawili on Tuesday. Before I conclude, let me bring for you our conversation with Dhiang' Radida. Mondinge mabernia gini koro en kakopange no gino wabire. Ano kawachi no chola, ana wacho ni kech magir Luo, and gimatimore piny Luo, wase yudo ni Luo Trending Nation duondu jopiny. En ma jopiny yude gimora mora. Kata yini ng'ama ni kanyo, pod inyalo oro kony mari through LTN kata through Kevo Makawili direct. Samoro Kevo Makawili, in fan mar Kevo kata in friend ne, tikia ni gima chalo kama timore.
isenene LTN gochne Kevo kone ni bwana neno ka in gi solro machalo kama iwito broni Omari Nasho kon wakocha anero mara ibiro bedo ne konyo Kevo Makaweli. We wakungo winj kaka ne wawuoyo gi dhiang'. Aweyo akonyoge gi pesa. Ang'eyo ni anonge chieng' ma jathum biro konya. Onge Omari. Ang'eyo maber ni onge kuma jathum biro konya But donge wacho ni adhiang'. Tenda wema nenda zako. In mondo mi Nyasaye konyi nyaka konyi ng'ato. Koro konygi mondo bed apil kuomi ne Jehova Nyasaye. That's what I've been doing all along. Ana konyo mondo kadok ot kang'iyo wall takono Jehova ni Baba. Anta asekonyo, an ng'ama konya ere. To Jehova konyo. But nileno. Kare konygi. Bwana. Weura kony kata jomoko kata jo gospel. Joangla. Jo gospel. Sani madil mage pesa pesa mkononi. Jo gospel go be mana jothum. Joge chalre mane gima siduoga gondwa. Ber ni nyalamo ni Nyasaye. Ando ng'eni tia dak ge mchenje ng'ato nokona ni Omari joge mchenje wagni nokawi. Nokawa yawa tho. Olo kawa gi joge mchenje but kik kawa gi. Bwani wuo marach. Pok awacho. Awacho ni olo kawa gi joge mchenje. Joangla na gi jalo kawi. Ng'eyo joangla ko negi joma riek. Joangla nego joma fuwo. Wala joangla ko negi joma riek. Mabro wacho ni mabro dwaro no endelea to en bende odwa no endelea. Ma ang in gi 36 subscribers to en bende en gi 37 moro. Kasi iyudo ko post ni ati 40k loading. Ng'ani tiyo koda mondo dongre. Okonyal dwaro. But koro mano mentality ma nyaka wa change kuom Joangla. Nyaka ging'e ni people grow. Mane momiyo sama konyo wuok kaka ineno koro Kevo Makaweli dwa no bed supported ni. To nwa supporta fully. Tima kari dhiang' gine 500 ni moro magoli odi to duoki tok nyal tami. Tidhi adhiya kanyo tigoye. Anadhi support kendo ang'e maber ni Liz ok dwara. Liz mo an ok oheraga. But adhi adhiya kare. Ang'e ni Kevo Makaweli nomaka but adhiya. Ineno nikech ma wang'o ruodho but adhiya nikech gima ber ok tow. But gima ber ok tow. Tenda wema nenda zako and I be tenda wema bakumi nenda zako no yudo ka yudi. Gima bedo ga problem momiyo ji neno ga matek. En ni otenda wema to bet kanyo to ema koro Kiswahili cha biro na asante ya punda ni matek. Punda itimo na tiringe yae ke odhi gweyi mara. Kiswahili mejuka chega tenda wema ni nenda zako gipietho wigi kanyo to emang koro achien cha biro ne asante ya punda ni matek. Koro samang punda dwa no gol. Koro en otenda wema to kasare ni bwana nyini wayago mabor. Bwana manga mabadina emang igweyi e chakoro. Iduoge koro duogo penje ni bado ng'inyalo paro kaka oya mabor to mana gwecho
Iduogo ywak niya, an kora we konyo, jo-angla gi akene chalo nade, Kiswahili ema bago wa. Kiswahili bok wawi. Erokamano yaye moko ni. Erokamano yanya. To pod odong' ayany kiyiero luor go iketo kando to yudo maka yanye maduong'. Koro dhiang' bwana, an Kevo nogochona, imbe biwa support Kevo bwana. Wasupport tu, wacho ni golo to kodhi golo gimoro, but it is okay. Jehova nyaka miyi deal moro, deal mono ninge cham 20,000, idhi miyi 30, koro 10. Imbi dhiera ni, karikia ni en chudo cha. Kaka sebedo ka survive e Nairobi ka. Jok makonyo te bwana, jam koda ma fut mabor, but Jehova duog chulo. Ka ng'ato chapa kata ng'ama na support gi simu bwana, tok ndalo moko apo mani an gi kamera, onge ng'ama omiya an manyiewo. Koro an ang'eyo ni Jehova mosebiro ka chung'na, nikech nitie jomoko ma bende ni e level na ni to gigombo gik moko ma an. Imani ngeni ko Dalato andala. Chunya ro nene na abia support kake wacho. Bia ba. Kore emo miya yalo ni. Jogi ok de chuli te. Inge gige wa mwatimo gi dhiang'. Ichuli ng'ato chuli 10,000 itiyo nyaka piny oru, kasto nitie deal moro ma kiny biro ni mar 30 to okete ji ine ma koro ilokori content to pesa to nese iwinjo mane wan gi dhiang' ka ichiemo mana mos ji ema mosi to joma mosi to ma joma ngi pesa ma dhiang' iwinjo. Koro inya yudo ni kasto nitie kumoro ma bi tie nono to en mitie koro moloyo kaka koro mwadhi ka Kevo ni inyalo tiyo nyaka piny ru, onge gimi expect. Koro gigi Jehova balance gi too many life. Aneno kiwuoyo maber. An ang'a maber baba. Kiwuoyo marach. An generally aber ga. Emomiyo joma richo ok dwara nikech aber. Koro ing'eni ler ok riwre gi mudho. Ler to ok riwre gi mudho. Exactly. Koro kare an dala plan mar koro ne kare wang'i kaka ai ikra ok en kinyi kende ka jothum gi makoro gimbe gi learn to appreciate. Ing'e gimomiyo be Nyasaye samoro gwedh jo-angla ahinya, lwetgi ok ber e golo, gidwaro gima dongo. Kasto gin bende gichamo ineno joma gitiyo gichamo mang'eny, gichamo nyalo bende gi ajali. Bwana ng'ato emomiyo Nyasaye bende oketo gin gi sida pile. Exactly, mano gima nyaka koro gicheny, nikech iwacho ni lwedo magolo be mimiyo. Koro yudo ni jogi yudo kata ka ng'ato miyo gi teng'o mar 10,000 to tich no dhi marach. Yawa macha to gi sote kata 20. Kar mondo wach ni yawa akaw kata 10 mondo 10 ni opog jogi, nikech nuo bire tich to nindo. In tich cha emisiemo ni usiepne to no biro bwana mole pesa stage. Koro wadhi akonye Kevo no be kinde moro no chung' koda abro dhi konye. Dhi konye. Kik wach ni bwana dhiang' no sekete post travel. Adhi biro papas ni na event no.
Bar ka setieke to bacha kadoma ka bono. Ba mano to konyo sai gwidhi ahinya. To bani ngini koro kidwa 500 mana wacho cha. Mano koro idwaro 4,000 plus. Abira support Okay mawacho. Wadwa man gi liel. Giliel go ka expect gane. Yani kapo no chula. The payment will just surprise me, lakini okne atene de chula. Dong ang'eyo. But koro post nego kocha ikon joma ne posta ka amba se post kacha ni bwana wabiuru wachange uru this mentality mar ng'ato dhi gocho ne suna egesa gi kombe. Ka suna ma egesa godongo kaso jenga manu puonjo gi wende inda. Ido ka iling mos egesa kanyero jotumonge omera kata mana go ma nas jangwen. Ido ka suna moro wuok e bathe kocha cha bath koma yo mane dhi e choma chon jo ka so nitie moro ma gijawero gane akuni rembo hapa ni gikage yudoga kuonde miolo ka nikech nitie magiolo ga dhirie Rubaka mane komedi moro wadhi gore stage wakone chako. Jogo mtinde okubia na beba gi wetegi. Suna makae matinde gi puonjo ma suna wuok ye kona cha sepeda dikanye. Irembo. Wadwa kinyo gojo tumbok dhi dire kin. Añero. Koro kibara. Ne post ne ngano gine e page ni. Kiki wach ni apusha hinya no chula. An kevo maka wilio kochula ong'eyo. Chulto chuli. Nyasaye chielo ok ochula. Adier ma Nyasaye. Usa chako chamo pesliel. Tapengo mera, wiya wilo mera. Koko ema dhi kino. Ema dhi kawo pesa. Tresa la gine nga wagine. Akia. Mikwa timba teke ni wabuyo kanyero. Wako rode vile pesa tumanyo poko chamo. Keva kieno keto nga treasure pok ang'eyo but komiti nyaka wang'e chiegno. Mane ki wale wadi chako wadi kuri ka papa bele. Wadi waro nga mapok no mulo pesa liel ka. We want new blood. We want new blood. Hey, justice for Pesiliel. Onge ka Pesiliel nyama cham like that. Mara ungo chana uwe negi lawa. Wato be lawa pele to be kumagitero wa bemo. Kweli ya maisha. Ndio kweli ya maisha. Ofuku mageso yo ayonge. Negi nyalo soyo wachon ndalo mono pok wambe wang'eyo Nairobi cha to sasa. An ka ng'ato tema tarano. Bona rani. Anto do una kun Mana rani makari mar thumbo la kamano ero. Adona kone ne mama lembo ng'ama timo marache madhi matimo na ng'ama dwa nega tho Ale madawa lembo na makitemo kata sori bago bani mukie kata sori siling elofu kata mana pa bwana gima jogo notimo na Nairobi kama bede ot 6 months half a year
Nomiya ne gipuonja chon ni jo-Angla joma richo, omiyo nadonje lamo gi wengena adek. Koro ang'eyo film. Lem. Mama ane ot yawa koro ogik dweche 2. Lem adek. In lem. Akonyo bwana stocha no chieng' moro kapimo ne ng'ato nyalo gine bwana nogona simu ka ane gesa mane solra keni mar ng'a osetama bwana chungi oko kama ng'ato gochona mani yuadhe mari bwana wadwari thika keni the full bwana na mondo gi documents ma jogo omiya pesa machakorago ni ati wami 10,000 imany kaka idak bwana naringa kuonga chulo ot nikech be nadak e ot moko mag 3,000. Omera. Kanyoti wena wuondi. Jatho moro nochomo mana kama anie. Oka wuondi. Jogo wuotho ga negi. Bwana anto lemo chemo konya bwana. Seche go ji nyiera ma kiromo gi ng'ato. Matidheru mnadini. Onge ng'ama konyi. Kidhi ne ng'ato gi kasto jibe gi go fitina ng'ata neni ni ine mirach. Koro kidhi ir ng'ani. Mayo mari. Bana chandore Nairobi ka bwana Manyasaye owacho ni emomiyo an onge jo-Angla matambua. Kata antinde kipuonja an onge matambua bwana. Kaka javane mana hero kachak gi rabuon. To tinde ok atambua. Wan warome tich, go tiji malera, go tija maler, sawa. To ne ati ni lamo ng'ato, bwana joma na lamo nodwa nega. Koro warom Tuesday. Warom Tuesday egesa, wago kumwagoyo wayae. Sawa ba. Land nego, mondo kik wachi ni bwana nuwa kita kata anasechako lando ne ba wapusha. Piny ni onge ng'ama ong'eyo mbele. Karland nene to bi inende. Ero kare ora to akana. Ikoti Karland. Adonga ng'eyo baba. In loye nyaka gi following. To kotimore maber be ka ber. Kata wan kata kochulwa. To timore maber. Enda nyalo dok ni chien. In fact be momi awuok dala. Kebo no nyalo dok ni chien baba. Kata no maki kamano ma wang'i ruodho. Ba dok ni chien. Mane jathum manyalo wacho niya. By the way, jothum Kevone manyalo wacho nosekonya kakwamo kamoro. Yeah. Yes. Ne wakwamo kode koro amanyo to akelo to imiye to pogona. Itiyo kode e choko. Natiyo kode kinde moro e choko. Ong'e maber. Kevo to chunye beber ga. Mani koro. Anto nosetera ka iye. Ong'eyo kuma entie. Ong'eyo ni ng'ani to nasemako. Ng'ani to nasemako ga. But embe nang'e ni Nyasaye okone yore moko achiel 2 3 ni bwana. Ng'amotimo ni maber we timo nega marach. By the way, say mo ngi wapuonjo gi be. Wapuonjo gi. Utang'o miyo ng'ano. No amake ma wan ruodho moneno malich. To bang'e no to duga konya. Ema beneno ka shows ge alanda be kata koponi ati notimo launching adhi nyaka gi media na kanyo ma embe ahoji ye okakwaye kata pesa kata moro mikwayo ni ati okumiwa mar lendo cha okakao. Ineno ing'eni ito ema to eri kata kamano. Gimomiyo emo eri. In ja media moseoji ga ema kende. Kona moro. Poka neno. Kona kata chieng' misano ka emo dhira mogi. Podi. To LTN dosetimo oseoji. Koro emo eri. Koro jogi ne dok dwaro wagi. Jogi emo hero wa namba 1. Wan be
Jogi bero ji ka nitie gima osetimore to moro chako neno ka orna twak no. Aoroni go ba. Aoroni. Sawa. Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 071 The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Mondi yudisikiza tune mar lweny mare mogo kod Feni Oyugi. D-Star, 812 star, 784 hash. To set lweny mare by Feni Oyugi as you skiza tune, dial star 812 star, 784 hash. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Nyakora mogapo ne yude maber kabisa kamane kaka ne waketo conversation maro iwinjo ka plead gi dhiang' mondo me ochopi endapani ng'ata man kanyo no endo ana wacho ga facts ana chung ni adieri adieri no ok awach ni adieri mabiro nega no ana biro thona ya ng'ato ero de wada ana dieche mabiro nega no ana dieche ok binega ana biro tho ang'owa ana biro thona achung gadieri but ana biro thona to moro maber moyweyo mamos kasechiemo yieng sechamo lunch wanyero to moro mayom ok ma ng'ato dwa tuore e pien siji ang'owa years no ano kadwa na chap ji to mos ka ji obedo wanyero ode to maonge frustration ne to ka dendi ler ok ni kimio yui ki accident oturi ki ang'ano no warwa tho maler kwasebet gi mwandu wasedhi loka mwaduogo irere koro tich ariyo this coming Tuesday wuotho chiko egesa en chieng' ma jothum ok ti jathum moko luongi kanyo be minyalo kuode wi kevo makawele iwinjo iwacho ni an ok iluonga tabiro akelo thaona sawa gimoro machalo kamano no endo and nema fans magwa share uru posters giendi weuru share poster weuru share gige nyako ka en duk Cindy ka uso gige ne to kochopo kuma koro ningo bedni walando gima manyalo miyo ng'ato support tudage anakonu ni chunya maler ne biro tera fa iwija kata osebedo ni to enya to tera fa an jomotimo na maricho ok achul gi marach atima maber chudo bo ka demand ga jok masekonyo oko kanyo nyalo wacho do I demand for chudo ande kora riembo gari munena ni but gimomiyo pod neno ka dhi mos kama adwa ni at least achor lweta kuonde sawa koro in miwinjo lendo ni we obed advantage ne society waro megesa because you are there. I know ni en odiochieng' ma the following day ji dhi tich kata en odiochieng' ma ji dhi tich en tich ariyo bia ibed kanyo kata ma dakika 5 mos ng'ama yudo gi pesa miyudo just to go ibiro yudo ka wad gi different people ma perform ibira kata kiyudo ka en omondi jamagoya ibolo ne 50 samo perform no gigo te dhi bedo collected dhi konyo kevo makawili atieko maragi kanyo podi denda no mari nasho mari chieno jamona mbele chiene mineno mbele miyo ok adwa na kwanu awe maber ahinya mar giko higa ni endi to gichak higa manyien meduru support LTN Luo Trending Nation and nitiere gimoro ma bende naneno kacha ka ji wacho no adhi live gi Lensa
jino dhaona sana ni Umari agomiyo kisom comments jothurwa weuru compare wago bina pod waremo gik mang'eny to kodwa miu pressure nikech kwa miu pressure uno muburu chako luongo ni jokwecho miyo nitie gadgets mang'eny ma pod waonge godo kanyo no endo jok mong'eyo ni streaming live gadgets they are very very expensive, you know. If you decide to use YOLO box it's expensive. If you'll go for maybe a good laptop that maybe is very stable that can sustain, you know, those softwares, they are expensive. Apart from that, you need, you know, like it takes a lot. So, and we, you know very well that we still don't have supporters as LTN. In fact, most of things podite mukaka Umari Nash, you know, but we are pushing it, you know. And onge jomose wacho ni bwana magir luo wadoro support ya cheleria dik jotelo neno mana gichien, people will be patting your shoulder, you know. Yeah, they will come and say you are talented and you go far, like you, I love your hard work. And a lot of advices, as I always tell you. But the few people or few individuals that will come and say, Umari, where can I chip in as a good friend? Umari, how can I chip in as a Luo? Because this is a Luo thing. You know, people are still putting it to be, it's a personal thing. Magirumari, you know. Ogeneni tigini nyalo konyo society. Jotendwa magjo Luo manoko kanyo. They don't see this as one of the media mabende konyo piny kaluo. They don't still see, they view it as Umari Nash. So until we change our mentality, muwe miuji pressure mara ngomi okisom comments go kata wanwa gombo ni wa reply live to samoro tamoa nikech we are what milungo ni premium, but very soon we are planning to start live streaming. It's very expensive. We've tried, you know, we've tried to partner with those people that are maybe having live streaming gadgets to take, and you don't want to put blames on people. No, wakawe kaka our initiative. We are working so hard. We are working tirelessly towards that. But if we would have that opportunity of reading your comments, my friend, we'll be reading your comments, yeah, as we go live. Just pray for us. Koponiati okinyal chiwo economic support. Just give kata iluongo moral support. Samudha ocha to be duoko pressure, iduoko ngao pressure. Iwi wachni you are doing good. Chake kata gi tich maber mangano bet katemo. We uru bedo jok ma negative ujoluo. Beda temane uru bedo positive, right? And wabiro them above. Meanwhile, I can't say that I don't have much to say because I've said it all. Ineno gima mora gi jaluo ni samoro nyalo wuoyo kata 2 hours kutieko to I don't have much to say. To se wacho macho. Wacha nurumo. Ineno usiepewa manoko mosebedo ka supportwa, like let me appreciate this guy Yugi osebedo ka konyowa sana kaka jo LTN. En wuoyi manok dayo. Ngado dayo wana gi wuoyi machunye ler kabisa luongo ni Yugi mabendo osebedo kuchung kodwa sana. We love him so much. Yugi, may God bless you where you are. An gosipena mang'eny bende mapango timono madongo pok toge temo. Iwinjo pok toge timorare, pok toge temo. Toge pango timono madongo. There are some people ma dwaro ni atimondo me okelnwa microphone, nitiere jok ma chunygi geto kelnwa cameras, nitie jok ma chunygi gombo nyiewonwa laptops. You know, like several things. Nitie jok ma chunygi bende gombo miyowa venue Airbnb mondo mikoro watime gimoro maler nikech kuonde mwatimo giricho nege. But poge temo ng'amose temo mwenyalo kwano gik moko achiel ariyo adek iluongo ni my friend Yugi is a great guy, and we are still thinking of several things. Yugi kumoro moro ma intie Nyasaye ogwedhi. Team Diaspora kumunenowa, we love you so much. We love you guys. And manane wan gi gimiluongo ni time difference, samoro saa pogore. Samoro iwacho na gochni ka gochni ayudo kisenindo, imbe kigocho na ayudo kanindo, gimoro machalo kamano noendo. Miyo samoro jomoko nyalo neno ni wuoyi ni nitie kaka en gi sunga achiel ariyo adek, tok sunga wa umbe elewa uru wan Kenya. To samoro bende
gigewa minyiewo gi credit ne pod olal, kia wifi pod otho, data orumo, gik moko machalo kamano no endo. But with LTN we hope ni chieng' moro ne wachop mbele kocha, because mae gir luo, mae miwacho ni media mar luo, media moko mag luo gi kata moko madongo mwapako gi samoro inyalo yudo ni en mar kabila moro ma chieng' moro ka yo wang' to nyalo dhi kode, but mana LTN ni mung'eno mari minyalo gone simu penjo mari okwane LTN ang'o motimore to lero ni gi dholuo. Otherwise kata kwa wacho ni atira Mugi TV inyalo yudo kaka re jatelo okawuo marach, kik ng'ato wachi ni mano kora donjo e tribalism kata I'm a tribalist. No, awacho ni wa support uru gir luo. Anowayo jothurwa wa support uru gir luo. Mogik wa support uru gir luo munanone. Waromo uru tich ariyo guys. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, nyakora Mugi, mai luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support ke. Omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyo gi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit, onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya kawago ni giro kamano, wan gi Yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo chung'nwa thumbe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation, wakete manaka ang'eno bro them maber. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakora Mugi Juang Mikey en kaka Talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelo no weche kuonde magiwuoke kaka giwuoke to bende gi sama giwuoke to mana kaka gichalo, yani the truth mita marwa ma joluo ikete kanye ka okikete Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.